mar kamano mabedi biro time kanisa mar Alam mar jo Power Jesus around the world mano ka ichopo but kachok koro mana chiel kuom weche mabende iluwo mana chiel kuom sigana mwaluwo gi moko mathoth mabende ang' ne yudre kor kaka sayo ni nyando pong bisego to rubin gwenge ni sama koth ochwe kamae gima jopiny pod ywaga ahinya sama koth ochwe kamae gima jopiny pod ywaga ahinya yudo ni koth kochwe kama kato nyalo chalo na ote mari ni tano ka producer mara Abuonjo kacha nitie gimone bende otimo to aneno ka koth ni kode chalo na ote mari kanyo ni to piny chalo nade gwenge wachalo nade nyakore Mugajwang piny oru ntiere achiel kuom magawa mag Benson le Parmorijo bende ubedo gi romo no iworo to maling'ling wacho ni ang'o mane timre romo maket kod mano nyoro kar sa 11 mar odhiambo ne huyu piny sama koro chieng' dhi e ode nowaromo kod county commissioner ma Kisumu iluongo ni Benson le Parmorijo kama thoro twak ne mar wuoye ewi yaw mano nego nyithindo 4 mawuok e familia achiel mar Jaduong' Felix Otieno. Koro kinde twak ma kamae Benson le Parmorijo ne konowa gik magi chano timo okenge magikawo neno ni gitimo nonro matut e yudo thuon gima nokelo nek mar nyithindo ariyogi. Koro nyithindo 4. Those people should not look at gima nokelo tho. Wang'e ni nyithindo not done. They should find how they're closing that yaw. That's what we're discussing with Commissioner. Anyway, ijafwambo ingiso gima nonyisi. Ngere wali jofwambo wanwa like initiyo gima nyisi. Watiyo gi kako nyiswago mane mwaketo ne jopiny. Ok waket ne jopiny gima gigombo winjo. Kata gima waparo. Wan waketo ne kako miwago. Koro kaluwore gi weche mano wachi gi county commissioner no wacho ni nyithindo 4 gi yande report mane gi ne gidhi manyo pi e yawno ma bende yudore Kanyakwar to kata kamano wacho ni nyithindo gi toke noduogo yudo ka dhogi golo buoyo kendo ne gileng'o lewgi ka koro chich nitie ni samoro nomigi kata suma mano mamiyo nyaka nyithirogi koro osedine ma itimo kode nonro matut ewi tho manokelo tho mar nyithindo 4. Chich nitiere ni nyalo bedo ni en full play moro nitiere kata na wachia ni kende nene bende magi bende timore gi weche mag do ikonwa ni Felix Otieno ma bende en wuon nyithindo gi ni koda ka ojado en gi mine 2 ma bende 100 nowito nyithinde 3 ka miyo machielo to nowito nyathi achiel koro en gi mine adi en jado en gi nyithindo jautene jautene adi 2 to nyithindo motho gin adi nyithindo motho gin 4 achiel mar miyo machielo tanga 3 mar miyo machielo 3 mar miyo achiel mar miyo moro chich bedo nang'o chich bed ni weluoran gi loyo ngene saboro wacho gi bedo matek ani wachi Parmorijo wacho ni miyo manoro gi pini nyithindo gi kano yudo kotho oyudo ka dhogi go buoyo to according to en ni ng'ama pio nego dhogo ok ber ka golo buoyo koro mane buoyo to golo kure koro mane momiyo pod gi dino ne miyo machielo moko abi wacho ni en miyo mar 2 kata mokwongo koro pod odine kaka jagoro maduong' kata achich maduong' midwaro okonono mar nyithindo kamano. That makes sense, go please. Get na neno picha moro to ne nitie nyathi achiel ma dhoge ne nigi ma white. But I didn't know. So I thought ni maybe 11 edwa wuok to ketne pamba. That was my assumption. Kech ng'eny ng'at motho e pi samoro struggle. Koro ko struggle to find the oxygen. Koro leyo timore nade? Mani bo yudo nyaka jogo e komodere kod tol ka koro no twe tol e ng'ute to tol ode ma ng'ute timore nade? Leyo timore nade?
So that makes sense. Koro iwacho ni sigana ni otut molo kaka wanene. Otut molo kaka pach dhano nyalo pare. Molo gik mano oseringe mbui. Lakini wang'eyo nitiere ga skogi kuma kamano wan ga gi jolony matimo bero mag ringre. Samoro ibiro tem biro yango gima ndikel. Johansen oluor ng'eno do tich. Bero mar piny owacho ma ochako bero ka pod konyuolwa to ingi podo vero Johansen ne en obero. Johansen odiwori en jabero mang'ula mare jo ma piny owacho mowere. Ko samoro bende nitiere osiptende mag ji giwegi ma bende nigi jobero gi owegi. Exactly. Gima bende wanyalo wacho Justus kimiya thuolo mar bende Benson Leparmuji nowacho ni okama ger koro gidwa kawo mar neno ni jok mane golo mwandu e yawni to weyo yawni moko din bende gin gi license moyienegi mondo gitim kunyo mar yawno kamano. To tok kane gisetieko kunyo mar dak ne giduogo giike. Koro mano gima ne giwacho ni gibiro tiyo machiegni gi ten county ni ma Kisumu. Bende kan chak iduogo ing'eyo report manogolo gi gavana e chuny boma ni mano ngire Peter Nyang'o. Wuon Peter nosewuoyo. Nosegoyo dhoge kanyo wacho ni chakre ka nyoro mano ndike barua no nowacho ni jokuny mula kata jogo magolo mwandu bulo obed mar kidi obedo mar maram kata mar kuoyo ochungi kano chakore nyaoro ka nonro matut bende ibiro teme wi jogo matimo tije makamago onegi nigi license sirikal oyienegi koso yo bende okwayo NEMA gibaro NEMA en duolno mochung'ne rito alwora neno ni alwora oriti kaachiel gi County Commissioner Benson Leparmuji owuoth achiel kendo tim nonro ewi kunyo mar yawno bende. Apa ni wamany Leparmuji mondo bi studio kaka Nyasaye nyalonwa kiny kata Wednesday. Kamano. Mondo gik mago bliss tapni gogi. Okoro lar kende ng'eni. One security. Ng'eni bende mabedo ga gi kaka jafwambo ng'eni nyaka chikiti malong'o. Ok imbwakni. Koro eri wache mos kiluwo kaka nowache. Kiwache adier. Kik iriambi. Adier minya chunge bao. Iwache adier minyalo chunge bao. Oblis owachonwa ni owacho adier munya chunge bao nyakoro mogo jwango. Oblis nitiere weche mag masira mabende osebedo ka lal kod ngima ji e kaunti ma Kisumu. Nyocha nitie achiel kuom japuonj adhula moro mabende nyocha owito ngimane e boma ma Kisumu. Wang'eyo mano be nuluwo to ang'o minyalo wacho ne joma tiyo kod apaya, joma tiyo kod pikipiki kotenore kod ngimagi kaka jofwambo. Samoro nitie ripode moko dogombo nodhi goyo wang'u to chuno wachuna. Kiwacho ni jogo matiyo gi weche mag apaya gi gimoro manyalo konogi ni sani pod wan gi basic mani konowa e kinde mane wadhi e nyasi mar sikuku pod wating'o gi wiwa. Ok ni kinde nyasi kende gima wakwayo ng'ata matiyo gi apaya ibed jagari ibed jatielo ka wan kamaendi gimetim bed ni in emirieke ndara kendi kendo in emingima in ema pachi ler luwo chike mag apaya kumoningi chung'e kumoningi ringe kumoningi diemos. Correct. Mali luni felo gobiso ching okang kula dibend ki penjo kod Felix kako kwa lugo chenro ni eri. Felix being ni mjafwambo ni watu kadani fwambo kendike kaunti ni ma Kisumu. Boma ni ma Kisumu chogo magari takuyo kosebedo makare musoki ng'eyo chien kanyo area magari nitie cases of jogo ma igo wigi gokinyi bedo godhiambo. Ineno ka weche mag security gi maybe uselimo offices mag security e kaunti ni ma Kisumu be nitiere wach moro ma giwache kata gimoro ma gichano timo. Mokwongo adagwero kamano ne jagoro mongirore e migawo mar arita kwe ma pacho kamano Laktar Raymond Omolo osebedo koneno ni arita kwe oketi motegno kata med rede e konde duto ma pacho kae ka gitiyo machiegni kod jatend migawo mar arita kwe mano Kipchumba Murkomen. Mago jok molony ahinya e weche mag arita kwe bende ka gitiyo machiegni gi OCS kata OCPD bende manie station mag obila kaka Kisumu Central wan kanyo gi OCS Matheka. Mago jok moseneno ni arita kwe oketi motegno kendo amor ni kata obedo ni nitie achiel ma yudo ka ogo wige gin mana makwanore ok kaka chon. Kiwacho manyocho go wiye mana par ni nena achiel kuom jofwambo marwa ma be ok abi yango nyinge ahinya yamo kae kaluwore gi Pokwa kwae thuolo. En mani arita kwe chakore kodi ing'e ni wuotho sadi mago gik mane be nyaka ing'e.
Goblis wadonje lwasi mar siasa. Jofwambo wikuru machal nade mar biro ni jopiny oyudo gigo eko matimre kaka gitimore, timely report kuond magitimore jomotimogi. To lwasi mar siasa neno kosachako ringo machalo nade? En mana kaka pile ong'ere ok e Kenya, koro odong' mana sani wawacho ni odong' mana ka ng'eny to higa achiel to dhano dhi yiero maduong' mano mar 2027 chomore tir. Nitiere kweth bende ODM ineno ka sani en didek. Nitiere mano Linda Comrade ani rito yudhe, mano mar Migosi Sala, mano mar Okech Sala. Nitiere mano bende rito oganda, mano Linda Wananchi, mano kotele gi jagoro maduong' e duond burano mar ODM Edwin Sifuna. Kendo itiyo machiegni gi Babu Owino, jaod bura ma Embakasi. Ikichak idhi kendo Siaya kocha gitiyo machiegni gi James Orengo. Koro mago jok ma bende ringo gi kweth gi yore. Nitiere kendo mano makore wacho ni ODM asili, mano ma bende itele gi ogai mar ODM youth leader. Koro wan thoro wach kaka oganda nagi kech kala en oneno no kelo no oganda nagi gino machiegni lipode machiegni kodgi. Koro wan waikore mar neno, wan ok wach ni wanyalo rito ODM ka wuore, but wan wanyalo wacho ne oganda kaka ODM chalo gi sani. Koro wan kaka siasa biro chalo waikore mar fuono ne jopiny. Justus bende kanyo ni neno iko kanyo report manogol kanyo gi jatend migawo mar jotije piny owacho mano Geoffrey Ruku. Kinde manyono wuoye kar romo maduong' mano ma bor Nairobi KICC. Ginde mane Sidha Yanga, jadolo maduong' mar Methodist Kenya Church. Iyo ko wacho ka nitie oganda ma Mount Kenya East. Ma bende osewuok oko ka balo gi oganda kata josiasa mawuok Mount Kenya West. Gino mano wacho ni samoro kidek kelo pogruok maduong' e wuoth mar siasa ni ne jo Mount Kenya West. Koro samoro sama ji chomo yiero maduong' kamae, samoro pogruok nyalo bedo kuonde moko kende oganda nagi kende. King'iyo Western kocha be pogruok nitie kweth mar Musalia Mudavadi wuotho kata gi Moses Wetangula